Dimako tiki ng'iyo chien kocha chakiduogo wan kodi machiegni. Erokamano George Bati. Ndalo mang'eny ageno ni koro Ramogi jwang' dhi maber kendo wan bende wan maber. To wach maduong' ahinya en weche chike makoro omulo gi lange ketonwa. Kawuono George Bati adwa chako ni gi wes mar Biblos. An ing'eni aja Kristo manongo kendo asomoga Biblos. Isaiah 10 wes 1 wacho niya, yaye nobed malit ne jogo maloso chike mainyo ji, kendo nobed malit ne jogo maloso chike maricho mathiro ji. Chik mar omenda mar higa 2023 ma omulo gi Kenya Kwanza koro chunogo ji ka kwinin mondo madhini. Chik ni rach kata Muma odagi. Ruto kane campaign ndalo cha kane kalo chike mag siasa mag political parties no wacho wachni Isaiah 10 wes 1. Kawuono en owuono Ruto ni ema koro ochuno Jokenya gi chike mathiro ji, chike mainyo ji. Chik ni rach nang'o? Wan kaka kweth Azimio ne waselango alanda, ne wayango kendo wawacho chik ni giketo atamalo 3 mar gero udi ma ng'ata matiyo ochuni ka chich koyugi nyaka ichulo suruno. Ne giketo rowere manie weche mag oboke, Twitter, Facebook, digital content ochuni nyaka ichulo suru mar atamalo 16. Ne giketo e chik marach mathiro ji ni nyaka 15 ok 16 ni temo gero ni 15. Ne giketo e chik marach mathiro ji niya ni kaini gi wach moro amora e weche mag chulo suru miluongo ni dispute mag ok winjoru maber kiare ni mondo mi winji e high court kidhi e tribunal, tax tribunal, ni nyaka iket e aguch kiare kacha atamalo 20 mar pesa miwacho cha. Koro king'iyo gigi duto tete wan kaka gweth mar Azimio wasewacho ni chik ni othiro ji, chik ni dhinyo ji, emomiyo ne wakono jowa te, wabunge waduto te tarik 8 manokalo cha. Ne wamiyo gi instructions mogik kotelnwa gi Raila Amolo Odinga. To wawacho negi niya, jogi okelo chik madhi thirowa, jogi okelo chik madhi inyowa gi Jokenya te, tamre uru chik ni rach. To ne wamiyo gi ndalo nikech omulo wacho ni ne ji osetero memorandum. Chik wacho niya Bati ni sami loso chike to jopiny irwako to miyo paro margi, to paro ka nyaka bed ei weche midhi losi ka. Na winjo siepna ma iluongo ni Kuria ma bende en jatend komiti mar weche mag omenda e bunge. No wacho ni koro gidhi amen, ni gidhi loko e kuonde gik magidhi loko. Giwacho ni koro osuru mar udini mane gikelo atamalo 3 ni ginyalo duoke atamalo 5. Kendo giwacho kata ni weche moko mag digital content ka ginyalo golo. To gima duong' mogik ma bende giwach kacha, nitiere weche miketo osuru mar ikete weche mag petrol, weche mo petrol. Kadipo nono ni gikalo gini Bati, to mo mar petrol dhi medore gi -9. Mo mar diesel dhi medore gi moingo -10. Tiende ni ngima dhi idho malo moingo gimoro amora. Wan nyaka ne wadonge Kenya ka pok nwaneno sirikal moro amora makelo osuru makoro okel gi omulo gi langeni. Osuru ma gimoro amora osuru, gimoro amora osuru. Koro wan wakono Ruto ni bro luwore, nikech wacho ni maandamano onge, to wan wanyise ni bro luwore gi kaki loso weche chikegi nyaka tarik ma isome budget. Kapo nono ni Ruto okitiyo malong'o gi weche ma jopiny dwaro, okiwe keto pach jopiny e wach budget cha, mi loso weche ma thiro chikeni, weche ma inyo jigi, tibiro neno gima Omolo Kanyunja no neno. Nikech omulo to wacho ni en maandamano onge. Sani kata Jokenya Kwanza no osenyiswa ni girito Raila Amolo Odinga wachacha ni
aya to Kenya Kwanza mage Jokenya Kwanza nosewachonwa ni gin girito mondo Raila Amolo Odinga go firimbi, girito mondo Martha go firimbi, Kalonzo go firimbi nekech tin turogi. Bill miwachoni, finance bill ni rach, wanyisi bill ni chalo ingeni nitiere jandiko moro luongo ni Chinua Achebe nowacho niya tuo ma ok ong'ere ok de thiedh gi yath mong'ere. Tiende niya bill ni en tuo ma ok ong'ere, oketho chike madhi mana boro. Chik mokwongo VAT Act, Income Tax Act, Tax Tribunal Appeal Act, chike mang'eny odhi ketho. To koketho gigi te tiende ni ngima dhi idho malo. Emomiyo wan wacho niya wan jowa biro dhi e bunge kotelnegi Opiyo Wandayi wuod baba, to kwa dhi e bunge kacha to wasemiyogi instructions obungewa. Wabungewa ong'eyo gima ber ne jopiny. Gima ber ne jopiny en ni osuru nyaka dog piny. Ne wakono Ruto we medo osuru malo dwok piny. Ne wakono Ruto mondo mi Kenya dhi mbele we keto osuru ng'ibi weche mibadhi. To iduok tije moko maricho mokelo makani kia kas kia ngogi kiroko kucho. Wan waikore mar gero Kenya, ok waikore mar ketho Kenya. Ada penji weche ariyo kapok wadhi mulo. Mokwongo